Oya orenya kora mke joanga mora ma intie ke noro kini machiegni yudo wae tung Kenya mane intiere gwenge maturkana koso intiere Vanga yo kwale piny kocha koso intiere Lamu kata ka intiere Wajir ro kini machiegni chenro mar piny achiel kachiel kocha kore sani sa 12 odiechieng' mar tarik 21 dwe mar 7 odong' mana ndalo machuok ahinya 18 kende to wachomo yiero maduong' madhi timore mar 8 tarik 9 ro kini machiegni nyinga Cleophas Oloch. Oya orenya kora mugia juang kamoro mora ma intiere ageno ni ichiu maber kaka pile wacho ni piny karu to ru gimage kama intiere odiochieng' ma kawuono oruni e yo machalo nade kata kamano wanto antiere kae mar kelo ni chenro marwa mar piny machakore sani nyakango mol kanyo sa 6 mar odiochieng' machiegni nyinga Joyce Odur. Orujo kanyana min gino mara ni rueyo makare samuri sicheo ikoreyo makoni kod kocha mar dhi orak wan wasechopo orak okinyi makawuono mar kelo ni chenro mar rupiny machiegni nyinga Sharon Ongao. Cleophas rumo kitam nini na ikuisi une joma ne karune joma ne lemo acho med lemo mama choni oserumo koro duogo site oduogo site kendo koro gingad simu gise chako menyo kae wakoro gibeta beda mos ngad simu sechopo kata kamano yweyo mari obedo machalo nade to kinyi makawuni chiew nade achiew maber yweyo obedo maber ahinya acho ni en thuolo moro mikawo ni bed mos ywe imanyo teko kendo chir mar dhi nyime kod tich wacho ni koro sani wane moro makare kendo duogo mana mara kono joneno wa gik mathoth tagunero kama ne e thuolo duto unu bedo nade wan wasebedo kwa dhach awacho ni anasebedo ka dhach ka wasebedo kwa dhach makare dong Joyce wasebedo maber kata kama wasebedo ka wapong'o lemo no wasebedo ka wakelo ni joneno magwa chenro duto te maonge ng'ikruok moro amora sani bende weche mag siasa ochuo chieng' jopiny dwaro mana neno gigo matimore e paw siasa gigo mabende wasebedo kwa kelo negi achiel kachiel pile ka pile mabende wasebedo kutimo tich maber ahinya wasebedo ka ne wachiwo gokinyi samuchako kata mana koduka ya 12 achalo kata ngamonge yweyo atiko mana kodu ano mana kacheno de mana maber dengeni ber nikech bende wan gi onagi mosebedo ka sira okra na sani gise mondo gineno TV nyakoro mga juang ka unen mana ndalo 18 Cleophas anu chiegni wacho ni gine jumbe 2 wasewuok e jumbe 3 wachiegni chako wacho ni jumbe 2 to wadhi yiero maduong' mabiro kokamano warwak gi chenro makawuono nyakoro mga juang bang' ma Joyce Odur dhi kelo ni weche manyien ibed ng'iyo ne nang matimore e alwora mari nanno weche moko mabende donjo nitiere masira moro mabende otimore gwenge mag Narok mago duto te wadhi kelo masira makamano nyotimore mano otieno manyoro mano kar sa 2:30 mano mar otieno mane wang'apaya man Narok Bomet weche makamago bende wabiro kelo ni achiel kachiel to yudo weche manyien okinyi makawuono ibiro yudo nonro mar gazeta mabende ibiro kelni kanyo kod nyawadwa Sharon Ongao kaka wuono entiere kod jafwambo marwa Walter Nyambaga ka pile wanono gazeta kod jofwambo mabende wabedo godo e studio ka tok mano wabiro donjo e twak mokwongo mano mar chal mar siasa kod Cleophas Oloch e twak mokwongo nyakoro mga juang mane kama wadhi do thuolo mar twak kodi ka wakoni gigo mosebedo ka timore alworawa kata kamano ka intiere apaya kanyo gik mage monego bed ni rango ma nyamburko mano wuok e boma ma Nairobi kachomo gwengego ma Kisii otieno manyoro kendo masira makamano nitie jogo mawito ngimagi report makamano wakelo ni mana komedo yudo wechego e yo makare to kata kamano ka ineno Ramogi TV okinyi makawuono beda kicha ka intiere ndara kanyo ket arita e yo makare ka idimo nyamburko rembe kanyo king'e ni ting'o ngima dhano kendo ngima dhano wacho ni chalo mana gi maua kolwar piny to pidruoki kendo wabedo garita makare e kinde gima wantiere ng'wech ka ji chomo dala ikruok ne yiero bende ni kae iwacho ni oganda chomo mana dala kaluo kendo gidok mana miechgi ka gidhi ikore ne yiero ne yo makare wabedo ruko darita moro makare kata kamano e siasa nitiere weche mathoth nitiere weche go mag arita kwe bende nok mag arita kwe masani jotelo osebedo kalando ang' warango odiochieng' makawuono ne Turkana kacha ang'o manotimore singo mar Odinga ne en mane jogo mane pedho dhogi kata jogo apedha manotim ne jolup jochung' malaro komten piny Kenya mopogore bende ang' watemo nono ni bende ne giwacho gigo ma oganda ne rito kendo ne rito neno kendo winjo ne gidhi lose kaeto wechego mag siasa matimore ka jopuonj kacha yanang'o matimore ka jochopo mane kindegi mag yiero gibiro kod kwayo mopogore opogore nano ka giwacho ni gidwaro mar mondo mi omedgi osara gi atamalo 60 nyaka ni ngima tek nyaka sani bende nitie jopuonje mathoth bende mapok ondike tich makweth machielo mar Kenya Kwanza singo ni jopuonje maromo 116 duto gibiro loso thuolo makamago mag tije ka dipo ne giyudo loch kweth machielo wacho ng'o ewi tije machalo kamagi wechego mag siasa kaachiel kod siasa matimore
grube mag njore mantiere masani timo koma inengo e kaunti ma Nakuru jokedo ratiro mag oganda wacha ngi wigi mago duto wadhi rango odiochieng' makano koro mokano sa achiel nyaka sa ariyo wadhi bedo kod jolony e studio kae koro ikete mana ka penje chako mana orno sani konwa ni yudo wayo machalo nade tang' wamedo mana koni kaka chal mar wach gine counties duto man Kaluo nyaka mago ma Nairobi ka ma Mombasa gi counties mamoko mantiere piny Kenya ka otieko kanyo bende ang' wadhi nyime mana gi chenro makawuono wacho ni kauno amis loso ang' awuo Sharon wawene chenjo kono klepa setok makare nyakoro mga jong bende par ni odiochieng' makuno chieng' tich ang'wen wantiere gi chenro bar poko pogore bang' poko pogore wadonje kidieny mar mbaka oromo tinde wantiere gi kidienje adek mano twak e chenro mar mbaka oromo wan gi chal mar siasa gi weche manyien odiochieng' makawuono biro bedo ka kiloni weche manyien chal mar fwambo Cleophas biro bedo ka kiloni mar mondo mibed gi ng'eyo ne nang'o matimore e alwora mari twak mar mbaka oromo Joyce odiochieng' makawuono in gang'o odiochieng' makawuono e chenro mar mbaka oromo mbaka mabende wabiro chwalo e counties kama joneno magwa ntiere siasa mar mogo osebedo ka gore ahinya e pacho kae kendo odiochieng' manyoro ane waneno ka jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta nowuok oko ayanga mar kelo fuong'ruok ne jo Kenya kalanda yanga ni nengo mar mogo biro wuok e shillings 205 nyaka shillings 100 mano mar kilo 2 mar mogo to penjo maduong' ma nyaka wapenjre ni en ang'o momiyo siasa mar mogo biro mana e kinde mag yiero nikech ka wang'iyo kata chien kono higa mar 2013 kodong' mana dweche matin kende nengo mar mogo nomedore nitiere kaka jo siasa ponono ang'o matimore mage weche ma wabiro temo nono ka bende twak makamano wabiro chwalo ne nyaka joneno magwa e kor gwenge ma pacho kae tok mano wabiro bedo koda waluonge ni mbaka oromo extra kama wakelo ne joneno magwa kuku mag weche kata ok wakel kuku ahinya mana matin kende mag weche manyien mabende timore e alwora mag weche koronwa ote mari e namba mar ote machok ma en 3-6-000 Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya Twitter @Ramogi TV KE ka an bende nyalo tudri koda Facebook page mari yudo Joyce Oduor Twitter handle @Joyce Oduor. Maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed. Koro ng'eni tom onge ine tom modong to ine min bravi modong idhako to dichuo e dala ka machiegni e weche manyien okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Oganda koro dhi chako yudo fuong'ruok e nengo mar mokuon bang' piny owacho winjore kod kembe marego mogo mondo ousi kilo 2 mar mogo e nengo mar siling 100. Romo ma osebedo ka dhi nyime e kind joreg mogo kod migawo mar pur koro ne ochopo kar log tich mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kama winjruok ma kamano ne obetie. Edwin Okoth miyo waler mathoth. Twak e kind jotend piny owacho kod johala ma uso mokuon gikone to koro kelo fuong'ruok e ng'wenyo kuon ma jopiny osebet karito. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mane oromo kod weg kembe marego mogo ma pacho ka ne olando ni ofuko mar mokuon mar kilo 2 koro idhi chak us kuom siling 100. The railway development levy on all imported maize shall stand suspended. Number 2, the import declaration fee IDF on all imported maize is also hereby suspended. Number 3, maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed. Uhuru ne wacho ni ka opogore kod usuru mano gole wi oduma mawuok e pinje maoko, piny owacho koro medo golo usuru moko 2. Achiel ma ong'ere kaka Railway Development Levy kod mano ma iluongo ni Import Declaration Fee ma bende koro ok bi juoge wi oduma. Ma koro tiende ni nengo mar mogo dhi chako lwar ma ok olewo kata matin.
Jatend piny bende ne oseyo josiasa ma osebet katiyo kod medruok e nengo mar mogo kaka yo mar manyo ombulu ka gisingo ne oganda ni gin ema gibiro kelo konyruok ka gikawo telo. It is so unfortunate but shocking that we have the audacity to politicize the misery of the most vulnerable in our society. To politicize the pain of the vulnerable without offering solutions is to mock the lifestyle of the same people that you seek to vote for you. Okang' mar medo golo osuru ewi oduma koro en yo achiel ma okaw kod piny owacho ka oriwore kod mano ma piny owacho osebet ka chano mar chuoga guch omenda makende ma ibiro tigo de chulo jous mogo ka giduoko nengo mok kuon piny. Ofuko mar kilo achiel mar mok kuon masani uso $100 koro idhi us kuom $52 ka mar kilo 5 masani en $115 e duka koro idhi chak us kuom $250. Weg kembego ma osebet ka oniano ni nyaka piny owacho singnegi yo ma ibiro chulgigo kapok giduoko nengo mogo piny. Bende gikone to koro ne osiro winjruok no bang' bedo kod twak gi jatend piny. Serikali imetukalisha kwa muda ya siku 4-5 hivi kuangalia suluhu ya kutafuta kushukisha bei ya chakula muhimu zaidi hapa kwetu. Na tukakaa pamoja kwa siku zote hizi na tukakubaliana sote. Millers wote wako hapa. Kenya hii ina millers karibu 150 mpaka 200 ambao kwamba wanafanya kazi ya kusagisha. Lakini vyama vao viko hapa ambao kwamba wamekuwa represented na kukubaliana kwamba tufanye jambo hili pamoja. Na tuomba Mungu kama alivyosema Bwana Rais, Mungu atatubariki ndani yake. Fuong'ruok e nengo mar mogo koro dhi nyime nyaka chieng' gol lendo moro kendo. Okang' manenore ni geto lwar e nengo mar oduma mabiro neno ka moko kuom gwenge ochako golo oduma e puothe chakore dwe mar 8. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Duol makedo gi mibadhi e pachoka EACC koro yudo puoth mar doho mar loro agulu mag bengi achije moko 4 ma itudo gi mibadhi. EACC oyango ni gidino ne omenda ma kwan gi ok tin ne $37 million. Duolno bende omako ji moko 3 e kaunti ma Kericho ma itudo gi mibadhi. George Bati lero wachno matut. Bang' chich ni jotich moko 4 mag migawo mar omenda ne oyudo omenda moko e yo ma ok ler. Duol ma ochung' ne kedo kod mibadhi EACC ne ochako luwo girondi. Kata obedo ni gisegolo kendo tiyo gi moko kuom omendago, oboke ma ogol kod duol mar EACC oyango ni doho miyo gi thuolo mar ng'wano maromo $37,347,598 gotonglo 59 ma pod ne giweyo e bengi. Nonro mar EACC oyango ji 4 kaka Esther Wangeshi Ngeru, Faith Jemita Kiptis, Doris Nafula Simiyu kod Robert Theuri Muragi. EACC oyango ni kind dwe mar 1 2020 kod dwe mar 6 2022 Esther Wangeshi Ngeru mane chamo osara maromo $188,088 ne oyudo $53,159,612 e yo makelo chich. Kata obedo ni ne osetiyo kod $44,599,692, EACC ong'wano $8,550,920 mane pod odong' e bengi. Faith Jemita Kiptis mane chamo osara maromo $71,071 dwe ka dwe ne oyudo e yo ma ok ler $79,560,768, kendo kata obedo ni ne osegolo kendo tiyo gi maromo $64,560,768, EACC ong'wano $15,000 mane pod odong' e bengi mare. Jatich machielo mar migawo mar omenda ma wino mar EACC omako en Doris Nafula Simiyu. Kata obedo ni ne ochamo osara mar $59,000 kende dwe ka dwe, e kind dwe mar 1 higa mar 2020 kod dwe mar 6 higani ne oyudo omenda balang' maromo $20,200,100, kendo nyaka sani ne osegolo $11,246,112 ka EACC koro ng'wonyo omenda ne maromo $8,953,988 manyocha pod odong' e bengi. Gogono mar EACC bende omako Robert Theuri Murage mane tiyo kaka jakwan omenda e migawo mar omenda. Murage ma osache ne $41,000 kende dwe ka dwe ofweny ni ne oyudo $24,000,000
1758, 352 e yo makelo chich. Bang' lochruok kendo golo e bengi milion 13, 679,751, EACC ong'wano milion 11, 78,601 mane pod owe e bengi. Magi timore kinde ma EACC ondhiyo jotije adek mag kaunti ma Kericho ma itudo kod mibadhi e wi omenda madirom siling milion 100. Ji ang'wen go gin Nelson Kibet Ngetich kod Evelyn Chepkirui Ng'eno, ma gin apisas mag weche omenda kaachiel kod John Kiprono Mibei kod Geoffrey Komen Kibowen ma gin jonon weche lope e kaunti ma Kericho. EACC tudogi kod ng'iewo gik moko e yor mibadhi kod ketho mar nyayo mibadhi mag ochumi kitiyo kod otese mothedhi e weche mag puodho rak. Ji ang'wen go ibiro chwali e doho ma Kericho ka apisas mag EACC chano yaro nonro margi malach e wi mibadhi ma okwako kaunti ma Kericho. EACC bende manyo ji adek moko ma idwaro ni mondo mi ochop mapiyo kendo ndik lipot e apisi mag EACC mani machiegni kodgi. George Bati, Ramogi TV. Ndege mane oting'o moko kuom jokanyo mag kwetha kampein mar Azimio la Umoja oyudo masira e alapa mar ndeke makakuma. Onge ng'ata ma oyudo hinyruok e masira makamano. Ripota yango ni ndegeno ne wuok Kakuma kochomo Lodwar bang' tieko kampein. Joneno yango ni tiende ndegeno ema ne omuocha ka ne otemo chako fuyo. Mano en achiel kuom ndeke adek mane nie kampein mar Raila e gwenge mag Turkana. Raila wuon to ne onge e ndege makamano. Raila ne obago kampein mar kisera mar ombulu e gwenge mag Turkana County, kama ne olimo Turkana East, Turkana South kod Turkana West. Toka pok masira makamano notimore, ogai mar Azimio Raila Odinga osingo ne jodak ma Hoho mar Okak ni piny owacho biro rido arita kwe e gwenge makono. Raila ne oloso kane otimo kisera mar ombulu Turkana aka otene gi jodito mamoko mag Azimio la Umoja One Kenya. Eric Owenga ne oluwo kampen mar Azimio kendo omiyo walerno. Kana tero kisera mare e kaunti Turkana, Odinga nosingo ni piny owacho mare ok bi sayo jonjore mosomo oganda nindo kinde ka kinde e gwenge makoni. Tukishika hatamu ya utawala, tutaangaliana wale ambao wanaleta ile msukosuko hapa, wale majangili ambao wanatembea na bunduki na kupiga wananchi ambao hawana hatia na risasi. Tunaonana nao ana kwa ana. Odinga manolimo alwora ma joma wundo sobedo ka kwale jamni to kendo chielo ganda gi magina noramo ni onge japiny moro amora mabiro bedo kod bunde tok chik tok dwe mar 8. Kama ni bunduki serikali iko naye ya kutosha, sio? Kama wanaume, serikali iko na wanaume, sivyo? Tutahakikisha kwamba sheria imerudishwa hapa, wananchi wamelindwa kikamilifu na serikali. Watu wetu wanakufa kila wakati, hata jana watu waliuliwa, juzi watu waliuliwa. Sisi tunataka ukichukua serikali, tafadhali jaribu leta amani katika mipaka yetu na majirani marafiki zetu kutoka Kenya. Beno singo bero lwasi mar pidho jamni kaka yorno matieko chan kuom jodak makoni. E sechego kweth mar Azimio bende ne gisingo ni johera magi ni gidhi yombo e telo mokwongo tarik 9 maonge kiawa kaki kwa jopiny mondo ochung' e togi nyaka e debe. Huko bunge parliament ya Kenya, Azimio ndio itakuwa na wabunge wengi kushinda chama yoyote. Azimio itakuwa na wabunge ndani ya National Assembly zaidi ya wabunge 220 na watakuwa na senators zaidi ya 31. Kura ni mimi na Lomorukai, ni ODM na Jubilee ndio yanachapana, na yote ni kura yako. Ite ni kura aliyoko. Wanafikiria vizuri wakati huu kumpigia kura aende State House. Na hata wakumbuka. Eric Owenga, Ramogi TV, Lodwar, Turkana County.
Jalup jalar kom maten piny Kenya giotiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua oduoko kisera mare marombulu e kaunti ma Kirinyaga. Karua otiyo kod thuolono e kwero mokalo mibadhi masani ogoyo tach e pachoka kosingo ni sirikand Azimio la Umoja One Kenya Alliance biro keto sinani e kedo kod mibadhi e pachoka mar neno ni oganda kata omenda oduoka e lwet oganda jo Kenya. Lydia Okeyo kelo ler mar wachno. Jalup jalar kom ten piny Kenya giotiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua odoke gwenge ma Masawa e serombulu ne ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Karua wacho ni weche oselokore aluora mar God Kenya nyaka ne Raila Amolo Odinga yiere kaka jalupne kabinde otajo Odinga kaka jago majakedo ne ratiro mar oganda jo Kenya. Ukiona mtu akichukua Martha kama running mate ujue nia yake ni nzuri. Ni mtu tushafanya kazi na yeye, hata kampeni si mnaona tunafanya tu poa. Si kama wengine wako na uoga wa kuwa pamoja. Karua noromo kod jotend ute lamo mamine manolamo ne gweth makende seche bende koro dhi nyime gi serombulu ka koro piny Kenya ochimo yiero maduong' madwe maraboro. No, I was with a deputy president of this Kenya. She has listened to her calling and she is working for her calling so that if God will give her victory, she will say, I followed my calling. Mahali mama ako, nyumba yote na familia yote iko. Kwa hivyo hata wazee wenu utawakumbusha. Wasifikirie hii mambo ya mama ni ya wamama peke yao. Nimewaomba wawe ambassadors wa kuuliza kura kila mahali. Bendeno kwa oganda jo Kenya mondo tim yiero makare debe kowacho ne giyiero jotelo majoratiro kendo mago machin mibadhi poko mieno e pachuka. Watu wenye uadilifu, watu ambao wanaweza aminika, watu wako na heshima, na ukiwa na heshima na watu utaheshimu mali yao. Bango yo siasa county ma Kirinyaga igeno ni Karua biro timo limbe county Manyeri chieng' tich ang'wen. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Atoka podwa dhi nyime kod wechego mag siasa en ni jalup jatend piny William Ruto omedo soko wang' piny owacho mar Jubilee ma okoni okodeo midhiero ma jo Kenya neno e wi garama mar ngima. Ruto ma oloso ka makadho noloso kadho wadna mchumbi wacho ni mwandu ma jo piny tiyogo ahinya nyaka keti e nengo mayota. Chris Owino miyo walerno. Jalup jatend piny William Ruto otelo ne kweth mar Kenya Kwanza kisera mar ombulu e counties mag Makueni, Taita Taveta kod Kwale e gwenge makadho wadh nam chumbi. Ruto otiyo gi thuolo makamano mar sayo piny owacho kuom tiyo marach kod apisas mag loch nanga kaka chife e goyo campaigns ne Azimio la Umoja. Musikubali kufanyishwa kazi kinyume ya sheria na katiba ya Kenya. Sio kazi yenu kufanya kampeni ya Azimio. Azimio watafute watu yao wafanye kampeni yao. Nyinyi kazi yenu ni kufanya kazi kwa Wakenya wote bila ya kujali nani ni wa chama gani, kwa sababu Wakenya ndio wanalipa mshahara yenu. Ruto bende onyiero kang' mar piny owacho maduoko piny nengo mogo ndalo manok motelo ne yiero maduong' mabiro ka owacho ne bed ni piny owacho dwaro konyo jopiny e yor adiera ne dak girito nyaka jopiny ohinyre mondo eka gisie kod chenro makamago. Njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kuanza na kupunguza gharama ya chakula. Njia ya kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima ili aweze kuzalisha chakula kingi. Na njia ya kumsaidia mkulima ni kumpunguzia pembejeo. Sasa hivi wanarushia sisi unga. Eti bei ya unga inashuka. Mpaka tarehe 9 tupige kura. Ikifika tarehe 10 turudi pale kwa bei ya gali. Hali ya maisha ni ngumu. Hata wakashukisha bei ya unga, ya mafuta bado iko juu, si ndio? Wach mar daro tije mag dhowath ma Mombasa nyaka e boma ma Naivasha ochier kendo e kinde ma William Ruto okwedo jomosebedo katude kod chenro makamano. Mimi nimetoa ahadi ya kwamba zile shamba zote hapa pwani ambazo zile zinaitwa absentee landlords, tumesema tutachukua pesa ya serikali tununue shamba ekari 1,000,000
tuwapatie wale watu wote bado wanaishi kama maskwota katika pwani hii. Kisera mag ombulu mag Kenya Kwanza gwenge makadho wadna mchumi pod dhi nyime chieng' tich ang'wen e counties mag Tana River kod Lamu. E komachielo, Jalup William Ruto e yiero ma higa ni Rigathi Gachagua to ne otelo ni kweth machielo mar Kenya Kwanza e kaunti ma Murang'a, kama ne osingo ni piny owacho mar Kenya Kwanza dhi ting'o malo ngima mag obila e pacho kae. Hawa officers ni watoto wetu na ni dada zetu na ndugu zetu, na hatuna shida na hawa. Hawa wameumia kama sisi. Tangu Mwai Kibaki aende nyumbani, hawajapata nyongeza ya mishahara na marupurupu. Wamepigwa na gharama ya maisha vile nyinyi mmeumia. Serikali yetu ya William Ruto imepanga ndani ya siku 100 tutaongeza mshahara na marupurupu wakae mzuri kama Wakenya wengine. Chris Owino, Ramogi TV. Duol matayo yiero e pacho kae IEBC okwedo ng'eto mar doho madwaro ni Ruben Kigame keti nyinge e listi mar jolarkom tend Kenya. IEBC ywak ni chenro makamano biro kelo peka e chenro mar yiero kendo dwaro ma ok tin ne milion 900 mondo lose. Simfros Okinda nigi lerno. Duol mar IEBC omako chung' mare ni ok nyal medo nying jachung' machielo e listi mar jolarkom tend piny Kenya. Okang' makama ochuno duolno mondo mi ochwal ng'ur mar kwedo ng'eto mar doho manyocha ong'ado ni IEBC ochiw thuolo ne Ruben Kigame olar komno. Duolno wacho ni Kigame ne orem chopo kare dwaro mag chik mondo mi opuodhe kaka jachung'. Motelo ne ma jakom mar IEBC Wafula Chebukati nyori kosewacho ni nyogi rito mondo Kigame ochop e nyimgi bang' ng'etono mar doho. The court has made a judgment. We respect the judgment of the court. And if he presents himself, we shall listen to him. Mak mana ni sani koro chalo maduolno ok nyal dok chien kaluwore gi pek manenore kadipo ni giketo nying Ruben Kigame e listi mar jolarkom tend piny Kenya. IEBC ywak ni pek manyalo bedo e chuno nying Ruben Kigame listino oriwo koda kaloso chapa manyien mag otese mag ombulu kendo tiyo kod omenda mathoth ma ok tin ne shillings milion 971 e timo lokruok makamago. IEBC wacho ni pek nitiere e chapo kendo oboke mar piny owacho. IEBC kokalo kuom jakom mare Wafula Chebukati wacho ni ndalo 19 ma odong' ok rom chopo kare lokruok mag rwako Ruben Kigame e ng'we laro kom tend piny Kenya. IEBC nyocho seketo nyinge ji 4 kaka mago madhilaro komno maduong' ka mago riwo Raila Odinga mar ODM, William Ruto mar UDA, George Wajakoya mar Roots Party kod David Mwaure mar Agano Party. Ruben Kigame bende nyocho seloso ka wacho ni weye oko mar listino nyiso ni doho nyalo biro wito oko duoko mar yiero maduong'. Itakuwa ni makosa makubwa ikiwa IEBC haitaniweka kwenye ballot kwa sababu inaweza kusababisha tena kurudiwa kwa uchaguzi na hatutaki kurudiwa kwa uchaguzi. IEBC kokalo kuom jakom mare Wafula Chebukati omedo jiwo jo Kenya ni okenge mag-gi ok gin mag kwedo jochung' e yo mora mora. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyako Ramogi ajuanga weche mamoko mabende odonjono kinyi makawuono en ni ji 3 owito ngimagi kanyo amano e masira marapaya motimore otieno manyoro amano kara saa 2:30 mar otieno mane wang'apaya mar Narok kochomo Bomet. Joma moko 8 to yudo hinyruok makoni kod kocha e kinda masira makamano. Mano masira mabende oriwo mano matatu mano mar shuttle mar Galaxy Sacco kama bende obayo yo e kinde mabende otemo mar mondo mikiko tuom japiko moro kendo odhi motuomo lori moro e wang'apaya makamano. Kata kamano masira makamano jogo mabende oyudo hinyruok oter e od thieth mano mar Longisa County Referral Hospital ka jogo mowito ngimagi bende oter e oda kano ringre jomotho e od thieth makamano. Geche 2 go mano mar matatu shuttle no akachiela kod lori no to oywa nyaka etesindo bila ma Ololulunga amano mayudore kama masira makamano
otimore. Nyaka sani wanyalo mana medo jiwo derepe kinde magiriembo enye wang'apaya mapacho kaendi gibed akicha kaka yorno mar geng'o masiche mag apaya e pacho kae. Kao kamano nyako Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar weche manyiena okinyi makawuono kamoko kuom benda neno koseriwore kodwa e Facebook kacha kama wantiere live. Prince Guya wacho ni oyawre uru tim marupiny amor gi Ramogi TV. Habari maukelonwa aneno malera ka entiere Sega. Maxwell Van Laki wacho ni aneno ka entiere Nairobi City Kayole owinjo malera ka chiel gi mama ne Melda Nyara Suba. Prince Guya wacho ni DP Ruto owegoyo siasa e gimora mora maker timo. Koro nyaka chenge en nying machielo mabende jomoko luongo godo mogo. Koro ogoe siasa to jopiny ema hinyore. Ento en gi pesa makata bech mauta gikia. Mtoto wa Juliana benda neni kanyo kineno waka intiere Nairobi City Kayole. Maxwell Tobias Jasori neno waka intiere gwengego. Jackie Nyarmodi wacho neno wa eyo makare. Wacho ni ya wato jotanga gi be mako doga. When prices are high, they complain. When the president lowers ugali, they complain. Kara Ruto gilange dwaro nango. Owacho ni Sharon Ong'ao kona mos kanyo, mos ochopo. Maxwell Tobias bendane ni kanyo. Aswele Max eruru kama na inya kumtudri kodwa okinyi makawuono. Kokale Facebook kama bende wantiere live. Kao kama nonya kwa Ramogi Ajwang' yena mar mondo mi akau yoyo matin. Tok yoyo marwa nyawadwa Sharon Ong'ao gija fuambo Walter Nyambaga biro kelo ni nonro mar gazet. Kikidhi mabor. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some